to giyudo ka ginyalo konyi. Atoke adwa ma aduoki chien matin wacho ni ponono kaka jonyuol nitiere nyithindogo ma ichiwo ranyisi kuom skunde mopogore opogore ma ponono luonge nyathi to nyathi ok ne dwa skul ma kamano. Ere kaka janyuol nyalo make sure kata nyalo ensure kata nyalo neno ni nyathini kata obedo ni ok nodwa skundni to mae skul moluonge, ponono chenro mar loko skul kata manyo ne skul machielo nyalo bedo matek kaluwore ni kwan nyithindo madhi e skul ng'eny ahinya. Nyathino onego bed ni loko pache e yo machalo nade kata gik mage monego bed ni inyiso nyathini mar mondo mi odhi adhiya e skul, nikech wayudo ni ponono nitiere kata nyathi ma en chunye nogombo mar mondo mi odhi e skul minindo kata boarding school, tiyudo noluonge e day school, gino ma ponono nyalo kata nego lek mare mar dhi somo matek. Onego bed ni loso kodgi e yo machalo nade? To ere kaka janyuol nyalo neno ni nyathina ni ero koro aseloso kode kata obedo ni ok nodwa skul ni, koro oseyie onyalo dhi somo e yo makare? Mano emomiyo nawacho ni kwang'iyo kaka ka nyithindo dhi e sikul, nitiere gik mang'eny ma onego bed ni jonyuol kaachiel gi nyithindo ong'eyo. Nitie gima e dho ngere iluongo ni attitude. Kapok wawuoyo kuom nyalo mar ng'ato, wakuongo wawuoyo kuom pach ng'ato. Nikech ng'ato nyalo bedo kata ni en gi nyalo, to pache ok ber. Koro gima timore en nyathini koro oseluong e sikul mok odwa. To ing'eyo seche moko isetemo kaka janyuol. Oluonge, oluonge Kisumu Girls to in nyathino ne dwaro ni odhi Kenya High. Ineno? Kisumu Girls en national school kaka Kenya High. Lakini nitie ka nyithindo paro. To nyithindo nyaka wami ging'e ni ka ng'ato donjo e klas 9, pok odhiga e sikundno. Koro kata koparo ni sikundno rach, owinjo awinja kuom nyithindo wetene kata kuom gik mowinjo ka ji wacho. Lakini kaka wan jok matiyo gi sikunde, wasefwenyo ni nyathi nyalo dhi maber e skul moro amora modhiye. Ka in janyuol to itemo wuoyo gi nyathini tiyudo ka tek loko pache. Nitiere ji oko ka ma inyalo dhi irgi mondo olos gi nyathini, nitie johocho kata counselors manyalo wuoyo gi nyithindo. To kata kamano, nyathi kosedonjo e sikundno, to nitiere sani gimiluongo ni Form 1 plug-in programs. Nyiso ni jotend sikunde oseikore kendo gin giwegi nitie ka gidhi wuoyo gi nyithindo. Kendo nitie jok ma gidhi luongo kaka ji kaka wan madhi e sikunde, iluongowa mondo wawuo gi nyithindo mondo gi adapt kaka niwacho cha, mondo gidonj e sikundno kendo mondo girom e sikundno. Koro ma kik chandi kaka janyuol. Seche moko nyathi nyalo bedo ni chandi, en ok odwa dhi, en owacho ni ok obi dhi maber. Koro gima duong' bende monego bed ni itimo ka janyuol, kik iwach ni nyathini ni idhi adhi e sikundno, adhi manyo ni sikul moro. Kiwacho ne kamano, kik iwuond nyathi. Mano wuondo nyathi. Mano wuondo nyathi. Nikech king'ise kamano, to odhi dhi kuno, tiende achiel ni e sikundno, to tielo moro ni oko. Mamana, babana nowachona ni adhi adhi atem kanyo, to bang' term term 1, mokwongo. Term mokwongo, ibiro tera e sikul moro. To koro iyudo ka nyathi koduogo dala to en gi paro ainano. To seche moko in kaka janyuol niwuonde awuonda. Ineno? Koro iyudo ka koro nyathini ok bi bedo e sikundno kendo ok obi romo e sikundno. To nikech kamano, ibiro yudo ka ok obi timo maber. Ok obi timo maber e penj, ok obi timo maber e weche mang'eny. Koro wariwre ariwa gi sirikal, wawach ni nyithindwa ni mane skul ma gidhiye, to watem matek. Ka otami kaka janyuol, many ng'at moro manyalo konyi wuoyo gi nyathi.